Ywaruok mapek nomuoch e kind obila kod jodak ma Kware Nairobi, gino manomono chenro dhi nyime mar golo ringre mamoko e Kware. Odiechieng' manyoro ringre ma jok mamine mohewo 6 nyogol e Kware no, kawachore ni ringre mamoko pod odong'. Kawatudore achiel gachiel gi ripota maro Eric Owenga mantiere kono mondo nyiswa. Eric Owenga, inyalo nyisowa ni to ang'o madhi nyime e alwora ma Kware gi e thuoloni? En mari, nyiswa nyime e alwora ma Kware. Nyiswa gima dhi nyime, Eric Owenga, thuolo en mari. Aparo ni kiunja maber ahinya nyakwara mogi abir na chiel kachiel kaok e alwora ma Kware mano e karak ma pipeline kuma odiechieng' manyoro kaachiel kod kawuono jopiny dhogi osomo mokalo kaluwore kod bang' fwenyruok ni ringre oganda noyud kaka kendo kuma wantie ni jopiny ochopo ka makwar ma miwuoro kaluwore kod ichwang' margi ka giwacho ni kuma wantie ni ochiegni kod stesend obila ma Kware to ringre mag oganda nyoyud ka ma bende thothgi gin joma mine, kendo kawuono en odiechieng' mar ariyo ma chenro mar manyo ringre oganda dhi nyime, kendo nyaka sani ok anyalo wacho mang'eny ahinya kech an ka kod jal ma ok riwruok ma kedo ratiro mag oganda mano Haki Africa ma bende osebedo mongirra ahinya kod chenro ma kawuono ni. Abo miye thuolo mondo pimna to osebedo nang'o kochakore gokinyi nyaka sani, kech inyisowa ni mokwongo gokinyi ne nitie ywaruok ka e kind obila kod jopiny ma bende ige wang' mokalo ka giwacho ni adiera tin e wach mar ringre oganda ma osegol ka kochakore odiechieng' manyoro nyaka kawuono ma thothgi gin joma mine. Ka kamano warwak machiegni to in ng'awa to odiechieng' ma kawuono ama timre kaka kaluwore kod ringre mine mo kaka iluonga ni Fredrick Ojiro, ani ofisa mar maswala ya dharura e shirika mar Haki Africa. Wan kod monitors matiyo e gwenge mancho nyisowa nyoro nitie body mancho ne piny kaka e Kware kakae. Koro nyo wabiro with speed nyoro bu wa make sure ni waloso kod OCS makae to kod yudhe matiyo e Kware kakae. Bunyo wagolo dhano 6 okinyi mang'iso ni kuom ji 6 go nyo gin mon 5 kod dichuo 1 to so dhiambo wachako wagolo kendo ji 2 to kawuono bang' nyoro ne nyofujo nyontie because police nyadwa mondo riembo dhano. Koro kawuono ne wabiro fujo no kendo no betie, to bang' fujo ma kawuono waloso kod jopiny bu jopiny oyie ni nyaka koro mi the homicide team ni wan kod Mr. Martin Nyaguti who is the head of homicide. Kawuono ngiswan to chenro chalo nang'o, nitie ringre museyudo to manga machal unya yango nenga machal nade? Nitie mwili achiel muziga achiel ogune achiel moseyudo kakae to pok wayawe koro wadwa mondo bi yawe bang'e mondo wang'e en dhano machal nadi, en ng'ama chal kod higni adi and kadhalika. But wakwayo jopiny mondo obed kod horuok makende mondo tijno timre maber mondo adier mondo ng'ere. Erokamano nyakwara mogi, mane kaka lwasi chal ka kendo en koko mapek mokalo e piny ka en koko kaluwore kod wach mar ringre joma oyud ka kendo bilan kod tich matek mar gayo piny kata gie sani inyalo mana e kamera ka gima timore kech gitemo dhiro piny owacho mondo ng'e ni to adiera ni kanye kaluwore ni ringre joma mine no oyud ka. Nyakwara mogi, mokwongo ne wachopo nyaka e kar kano ringre ji ma City Muchari mano e apaya Mangong Road mar mondo oyud to be nitie anyuola moko mochopo kanyo maneno ni to nitie jogi mokel kanyo to wayudo ni onge family mane ochopo kanyo pod ok ong'ere to joma otero ringre gi e kar kano ringre ma City Muchari gin joma chal nadi, nikech kaber no onego bed nitie joma gie sani osebedo kod lal manya wacho ni jogi moko pok ginwang'o nyaka kawuono. Koro wan ka nyakwara mogi kendo wadaneno to bang'e ka otiek godhiambo to ringre adi ma inyalo yud kokalo ibugo ma Kware ka manyo yudie ringre oganda ma ka thothgi nyo gin joma mine. Nyakwara mogi, kaka mano aduoke studio ok e kadak ma Kware alora ma pipeline mano e kachunuro e Bakari South and Eric Owenga. Mondo watek tijini to yuden mana achiel ni gin so curious ne ang'o miyo gigo osebedo katimore to police pok obiro on the ground. Koro en akwayo mondo dhano hore yudhe hore mondo mi jo DCI gi jo homicide nafas mondo tiek tijgi. Kazi endelee tu. Mana kamano, mano jafwambo maro Eric Owenga achiel kachiel kowuok Kware Nairobi, kama bende ringre oganda to sa moloyo jok mamine nyochak yudo odiechieng' manyoro ka nyaka sani chenro ma kamano dhi nyime kawuono
ka wabiro medo kelo ni ler ewi chenrono kaka omedo timore e pacho kaeri.